Odemo maber nyakoro moge joan kamoro moro mantiere ibed koda Kenya ke giko mara chenro weche manyien e wang'e ma sa achiel mar odhiambo ma kawuono. Chenro en mar duol kamoro moro mantiere ituri kodwa kokalo e ote machuok men 236000. Facebook maro wantiere live Ramogi TV, YouTube wantiere kacha Ramogi TV Kenya kama ne message tele yodo kacha achiel kachiel. Lu weche manyien gi bende kokalo mbui mar X kata Twitter @Ramogi TV KE. Mbui garudo te yoda kacha Cleophas Oluoch. Jaloko maro e kinde giduto dhi bedo Wilson Ochuka mano jaka Buoch Kobita tanyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka Chisango machiegni. Ogai maro bila Douglas Kanja norem chopo e nyim doho mar chwalo kata chiwo ler e wi rowere ma oseteki pacho kae. Ne en lit ne anyuola mar rowerego mane oyawo chunygi e doho kendo ne ywak e wi ndicho mag nyithindegi. Gipenjo gima omiyo chik ma doho ne ok oluwo mano mar mondo miyo chwal rowerego e doho. Kaka jafwambo marwa Efinye Kidilero okinde mage bende ne lero kanyo ni doho ni ne ok oyudo thuolo moromo mar chwalo duoko margi kaka dwarore. Mane odiechieng' morita hinya gi oganda jo Kenya mar ni ogai mar obila Douglas Kanja nyomi chik mondo chope nyim doho kendo chwale doho no rowere mosendi kendo lal godo e jumbe mokalo. Kata kamano weche ne opogore. Moko kuom anyuola mag rowerego nochope doho mar yudo ler e wi chal wedegi. Gilit kod pek e chunye. Gerald Mwangi, wuon Billy Mwangi manoteke boma ma Embu, nolero ne jang'ad bura Bahati Mwamuye ni motelo ne ndhicho mar wuode nitie nyamburko mane rango alwora mar kar dak mare tim manodhi nyime kuom thuolo mar ndalo adek. There came two cars. Yes. One of the cars was Hilda car, white in color. Yes. Registration number KDG 527D. Yes. And on that car had surveyed my home neighborhood for three days. Koloso omedo lero kaka chuo moko 4 nomako Billy gi thuon kendo soe nyamburko modhi kode. Chal ma bende osekelo negi chandruok ahinya. The other car was a double cabin pickup which was behind that builder car. 4 guys, very strong guys from the double cabin car, yes, popped out of the car, went, mishandled my son and threw him inside. I was coming for him and I've come from him. My wife has collapsed. She has collapsed so many times. Jodongo nowacho ni lit mar nyathi janyuol e mading'e kendo gisani dwach wuon Mwangi en mana chiel ng'eyo chal wuode gi kuma noteri. When I look around the courtyard, I cannot see my son. I thought he's here. Seriously, who took my son and where is my son? Mana kaka jalup ne Gilbert Masengeli, ogai mar obila Douglas Kanja norem chope nyim jang'ad bura Bahati Mwamuye mar chwalo kata chiwo ler e wi rowere 6 mosendi kendo lal godo moting'o Gideon Kibet mong'ere kaka Kibet Bull, Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Rory Kiplagat kod Steve Kavingo. Okinde mage nolero ni chik mar Mwamuye nochiw modeko kendo nok giyudo thuolo moromo mar chiwo duoko margi. Tok winjo ywak mar okindego, jang'ad bura Mwamuye ochiwo ndalo 7 ne okinde Kanja mondo chiw duoko margi kendo chiwo chik ne Kanja mondo chope nyim doho en owuon kaluwore gi pek mar burano. Is a consequence of contempt of court. This court will not hesitate next week if these persons are not brought before this court or have not already been brought to cite. So there's no need for a contempt of court application. I can do that myself. And I will do it next week. This is a litmus test, Mr. Nyamodi, for your clients. Burano koro ibiro winj tarik 8 dwe mar achiel higa mabiro. Mwamuye bende omedo ni ponono rowerego yudi motelo ne burano inyalo chwal gi nyim doho moramora mamalo. That indeed the petitioners have raised
en mor ne thoth oganda matieko higa. Kata kamano ne anyuola mar rowere mosendhi kendo lal godo. En lit mar ni nyaka koro girit ndalo 7 kapo nono gai mar obila Douglas Kanja biro chwale nyim doho rowere go kendo lero chal margi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Milimani, Nairobi.